To kuku mar osuru nenego yawe ne jopiny manigi piny koni koso jopiny manigi malo. Nikech sani wawinjo siasa moro madhi mbele ni jomoko makelo rally achiel ariyo adek mek Azimio gin jomoko dwa chulo usuru. Be nitiere adieri e wachni koso onego bedni usuru ni kawe kuom ji te ok joma ni piny kende gi joma ni malo? Koso joma ni malo gi ema nigi usuru mang'eny mogik ma gin be magithiro dongruok? Gima ng'eyo Trevor en ni mago to koro wachre siasa. Jasiasa en ng'ama nie tich. To gima bende wachi ni gima jasiasa chamo mokwongo, tool number 1 kata gima gichamo mokwongo ahinya en miriambo. Gigi ochakre karang'o? Ochakre kawuono, ochakre nyoro, ochakre nyocha. Koro ng'ama wuoyo sani link rita ang'o kosi rito mondo ng'ato wuo mondo ibendi wuo. Koro tiende ni ka rito mondo ng'ato wuo ka wuo tiende na riambo kata wacho gima kia. Kata an kora wacho ne japiny gima gombo winjo lakini ok awachi ne adiera. Koro adier mar ni ng'ato ok chul tax kata ne joma go koko nikech gin koro ok gidwa chulo tax, mano miriambo. Kata ni ok gichulo tax to gidwa endelea gi ngima kabilano, mano miriambo. Nikech kata king'iyo jok ma bende koro ihimo gi wachni gin jok ma nitie sirikal mokalo to kata mana jatelo mokalo donge ihimo gi wachni. Koro kihime gi wachni to donge sirikal ma kawuono nigi jok ma bende ne nie sirikal madiere no kata gi sirikal mosekalo ka ne giwachi ang'o? Koso koro giwacho kawuono nikech koro giyudo telo tipingo gi. Kisewinjo ka ng'ato wuoyo mana nikech ogide tiende ni odwa riambo kata ni ng'ama gombo nyiero nyalo nyiere style mamari. Koro gin joma nyiero kata gin joma ywak nikech otimgi nade osokgi. Adier makanyo to ok wanyal wacho ni nitie onge, lakini penja ni usuru nego joma malo koso joma en mar joma malo koso en mar joma piny. There's a principle of equity. Iwacho ni chenro matiyo mang'iyo ni ji romre. Tiende ni ka ayudo siling 10 kata ka adhi nyiewo gir siling 10 to ketni value added tax, tiende ni usuru michulo e wi gima idhi nyiewo kata gima idwa tiyogo en atamalo 16. Tiende ni biro medna siling 1 e wiye kanyo gotonglo 6 donge. Gotonglo 60, that is. Koro an mane kiwango na. Ochaja mna rate kata atamalo mabende idhi charge ng'ama ni malo kucha. Koro nitie gimiluongo ni principle of equity ma guide ji. Koro bende kata kidhi nyiepo mara 100 million tibende biro mna chulo 16% kalure gi nyalo mari, affordability mari. Koro it is equitable enough maparo ni kalure gi tax laws kata mana gik mwawacho ni chike mag osuru to gin gik ma apply kuom ng'ata to equitable enough. Ibro time according ibro chulo osuru kalure gi nyalo mari. Ng'acha bende dhi chule kalure gi nyalo mare. Koro bedo ni nitie ng'at moro ma ihinyo gi ng'at ma ok hiny kanyo to onge. En mana ni ago kwano gi pesa na matin ma an go. To pesa na matin ma an go ni aonge kaka siling 1 gotonglo 60 nyalo wuok e wi. Ng'acha be malo kucha obende ga 100 million ne cha bende oywak ok ni ok oywagi. Emomiyo koro winjo ka jatelo bende wacho ni malo kucha ok gidwa chudo. Emomiyo gipinga. Piny ka wabe ok wadwa chudo nikech nyalo otimre nade ni piny. Lakini equity to nitie. Ok anyal wacho ni mna jo piny kata jo malo nikech koro kata kwa wacho stima mu akali chien kanyo en mar jite. Ok en mar ng'ama ni piny kende, en mar ng'ama ni malo be. To ka koro watieko ni wach mar usuru moro